Gikone owuok e pacho kaka dhi pinje maoko tok chungo wuodhege kuom kinde bang' kane rawere mathur ka ochako ng'anyo ma kinde ka kinde. Ruto timo limbe piny mar Rwanda kama oyuore nyasi mar sidho Paul Kagame kaka jatend pinyno e tielo mar 4. Kaluwore kod ote manochwal kod jawache par jot ma jatend piny Hussein Mohamed okale mbui mar X, jatend piny Kenya noyudo gwelo mar dhi e nyasino kendo medo jiwo tudruok e kind piny Kenya kod piny mar Rwanda. Ma thuolo mokwongo ma Ruto owuok e pacho ka dweche 2 kaluwore kod ng'anyo mar Gen Z ka thuolo mogik mane jatend piny owuok e pacho ka ne en tarik 15 dwe mar 6 kinde manoyuore nyasi mar manyo kwe ne piny mar Ukraine, romo manobagi e piny mar Switzerland. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Duol marango chenro mag jofwambe pacho ka Media Council of Kenya oseobila kuom mondo monjo jofwambe kinde magi mako weche motenre gi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele. Jaratije mar Media Council of Kenya David Omoyo yangone jofwambo 24 osemonji gi obila e kinde ng'anyogo. Kendo duol mar IPOA okwach kich kod ogai mar obila owinjore orure mapiyo maneno ni jofwambo goyudo ratiro. Ero mano gibedo godo Naivasha malaro ewi midhiero mag jofwambo. Jofwambo go bende ochwalo ywak margi kod paro magin go ewi midhiero mar onge mar pesa e kembe mag fwambo gi keyo. What we have currently during these Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases. The police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability. Kwa dhimbele nyakuro mgajuang duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyangoni timbe mag tiyo kod oboke mabandia mag somo gin moko kuom yore ma jomoko tiyo godo e yudo tije magikone to miyo chulogi osara taro mar chik. Ka giyango ripod nonro mane gitime kind tarik 1 dwe mar 4 nyaka tarik 30 dwe mar 6 higani, EACC olero ni gisechwalo buche 39 mag mibadhi ne apis jamin buche ma pacho ka mondo mikawnegi ondamo mowinjore. Jafwambo marwa George Bati ntiere kod ler. Kokalo lipot mogol kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC kaluwore kod nonro margi mane gitimo kind tarik 1 dwe mar 4 higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 higani. EACC oyango nonro mag mibadhi mane gitimo e gwenge mopogore opogore e pacho ka kendo chwalo fail mag nonro go ne apis jamin buche mathur ka. EACC oyango kuo mag omenda e kinde ma ichiwo rak kod tiyo kod obok ma othedhi mag somo wa yudo tich kaka moko kuom yore ma apisa moko osebedo ka tiyogo e yudo omenda ataro mar chik. EACC luwo ni kata obedo ni ne nitiere ng'ure wi kaka ne oti kod omenda e bero par jot mar jalup jatend piny makare ne hik omenda mag 2012-2013 ma chudo mare noduogo time hik omenda mag 2013-2014. Oyangore ni onge chudo masanja manotim manyalo nyiso mibadhi kata obedo ni jal mane omiyo rak mokwongo ni ochungi kendo fain no osechwal ni apis ogai mar jomin buche mondo lore. Nonro no oyango ni apisa moko mag kaunti ma Bungoma ni otiyo marach kod milion 11 mane giolo kowuok e od thieth maduong' ma Bungoma mondo gichwal godo milome e kedo kod midhusi mar korona higa mar 2020 kendo gikwayo apisi mar jamin buche mondo yaw bura ne apisa 6 mag kaunti no mane tiyo e kinde no. Lipot no bende oting'o nonro mar director ma ochung' ne weche mag lony manyasani e kaunti ma Kisumu ma gikoni ne otiyo kod oboke mabandia mar somo e yudo tich kendo chamo sara mar milion 4,656,211 gotonglo 45 e kindiga mar 2020 kod 2023. Director no wachore ni noloko duoko mare mar oboke mare mar somo ka okoni ne oyudo C+ e klas 12 ka adier to en ni ne oyudo C-. Nonro mar EACC bende omenya apisa mar nonro e kambi pi ma Nairobi ma gikoni ne otiyo kod oboke ma othedhi mar digri e weche mag chike manowacho ni noyudo e mbalariany ma Moi. Nonro no yango ni apisa no otiyo kod oboke mabandia kendo yudo tich ataro mar chik ka e kinda 2017-2023 ne osechamo sara mar milion 8,998,710 gotongla par ka koro idwaro mondo donjne kuom yudo mwandu e yo ma miriambo. EACC bende omenyo apisa mar obila mar okwach kich ma Kisumu ma gikoni ne dwaro mit bilia maromo siling 500,000 mondo ne owit oko nonro mane otimo ne achich moro ka achijno nosemi 200,000 kendo buche no osechwal ni apis ogai mar jomin buche mondo donjne. Kaluwore kod nonro mar duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ewi weche mibadhi, fainde 39 osechwal ni apis jamin buche
29 owinjo bed ni mako nigi bura e doho, 4 owinjo kawnegi ondamo moyiedhi ka 6 to ne ginyiso jamin buche ni mondo mi olor. Nyaka gie sani apis jamin buche oseyie chwalo e doho buche 2, 3 idhi kawnegi okang' moyiedhi ka 4 bende apisno oseyango ni dhi lor. EACC koni 11 ibiro med timnegi nonro ka fail achiel to giwacho ni ok nyal makne bura. Apis jamin buche bende ong'udho oko fainde moko marom 4 mani dwani mondo chwal e doho kendo golo chik mondo timnegi nonro ma kare kendo kawnegi okang' mamoko moluwore kod chik ka EACC yango ni pod girito wach mowuok e apis jamin buche e wi fainde moko marom 14 manochwalnegi. George Bati, Ramogi TV. Moko kuom jod bura mayande manyo leo mag tele duond bura mar ODM mogo badgi piny kendo singo medo bedo jokanyo mag ODM ka gisiro jok mowal ni lemo manyocha odong' nono. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino okoni kara bed ni osekedo ne ODM kuom thuolo malach kendo aye gi lwete nono pod omiyo gai mar ODM Raila Amolo Odinga luor. To di bed ni Babu ntiere kod paro mar biro kawo para machielo e kinde mabiro nyime. Pod wantiere e chama wani ma e odwa, onya bedo ni ochwer, to odu kata ka chwer, tibet mane e ot kanyo. Kata ka ng'oma dhi mbele ma osebede e odwa. To wabeda ni obeda buo baba, ene baba wa. Seche ma lemo wuok ni kori pogo lemo, seche moko nitie joma seche moko nyise ni seche moko Babu ok ber. Lakini baba taero. Gigik madhi mbele e chama wa, chama dwaro ng'ama very vibrant, manyalo tero chama mbele, manyalo riwo oganda te. Kata oganda mar onagi onego bed ni yudo telo maber manyalo riwo gi kabisa kaka Babu riwo jini. Wadhi mbele nyakoro Mwajwang'. Jaod bura Manyatike Tomodege wacho ni jogo maduon bura mar ODM okete listi kaka jogo madhi kawo lemo mopogore mag duon bura no nyaka koro go kogno kod jokanyo kata go kogno kod jokanyo mag ODM seche ma koro mokuom jo ODM e kaunti ya Migori wacho ni tend duon bura mar ODM osebedo kaweyogi oko hetelo. Odege wacho ni moko kuom jogo ma oketi listi mondo mi okaw lemo mag telo mar ODM gin jogo ma gionge go kod adieri kendo ginyalo kata mana go duon bura mar ODM piny. Wach mogol kod jaod bura ne Manyatike bire kinde ma moko kuom jokanyo mag duon bura mar ODM e kaunti ya Migori wacho ni gin duon bura ni osebedo mana kadwaro gi e kinde mag ng'anyo to ka ochopo seche ma ipogo lemo kata e piny owacho to gin to iwegi oko. Obedi weche mag party kata joma nyo mipost matindo tindo manyo ji oyude sirkand ni waonge go. Wajo Migori oketwa kanye. Nyo waino ka post te odhi Homa Bay. Wakono jakom Raila Amolo Odinga ni kamoro amora ma entie kaka wuonwa ni kochako yudo post moro machielo to ng'iwa gi wang' moro maber kaka jo Migori nikech nyo waparo ni ka Nyombadi osekawo minister mar finance to nyo waparo ni kom party ma Nyombadi nitie cha nyo winjo dhi Kisumo kata Migori. Ochilo sechunge jakom higni duto te. Experience mar Ochilo yako oyiene bedo jakom mar party mar ODM. Osebedo member mar kaka Raila wuothe kaka wuotho. Ka wa NDP wan go Ochilo e party. Ka wa dhi LDP wan go Ochilo e party. Loyalty ema miyo ji matunda. To makoro rach mogik ni wan e lemo go te kaka jo Migori onge kama oparwa. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pacho ka chano rieyo chenro mag tend kor gwenge ma pacho ka ma itawo gi jodong gweng' kendo keto apisno bed kaka achiel kuom bede migepe ma oyangi gi piny owacho. Pono ni paro ma kama okadhi kaka chik, jodong gweng' ma pacho ka biro yudo osara dwe ka dwe kaluwore gi chal mar ochumi ma thur kae. Omenda ma ibiro migi chakre Sh2,000 nyaka Sh7,000 ka sechegi ichan chak chiwnegi osara kochakore gi Sh2,000. E oboke mogol gi migawo mar arita ma pacho ka, piny owacho golo paro machano keto lai mar nyuando jodong gweng' e chudo mar jotije piny owacho kaka yor rido tend kor gwenge mathur ka. Kuom kinde mathoth mokadho, jodong gweng' osebedo katiyo ma onge chudo man kod lai makare kata chik moro amora matawo chenro magge. Paro ma kama koro geto neno ni oket chike matawo yiero mar jodong gweng', chike matawo kaka gitiyo, chudo ma ichiwonegi, chike matawo kaka inyalo chung'gi e tich, yore mag kum mag nyalo yudo
ponone giketho chik kod chike matao kaka ginyalo wuok e apisi. Piny Kenya sani ni kod sublocations 945 kod gwenge 1,172 ka paro mar chikno geto neno ni gweng ka gweng obedo kod jaduong' gweng. Paro makamano chano chiwo chudo ne jodongo go dwe ka dwe. Omenda mani kin $2,000 gi $7,000 kaluwore gi chal mar uchumi ka chudo makamano koro ibiro chak gi $2,000 pononi parono obedo chik. Kata kamano paro makama ok orwake gi moko kuom jodong gweng maneno ni omenda mar $2,000 tin kendo ok nyal romo gi tao chendogo kata obedo ni en tich magisebedo ka gitimo maonge chudo. E sublocation makasule Kawayo Unity County ma Kisumu waromo gi Vincent Seda Ogendo ma osebedo jaduong' gweng kuom higni 10 mokadho. To king'iye to ken duoko moromo nikech ing'eni kata kichuli 7,000 to tich mitiyo to pesano ok nyal konyi ahinya. Ten mani koro kaka village elder en ng'ama osebedo katiyo nono ko volunteer. Koro kata koyudo 7,000 no onyalo tiyo nikech machi chanyecho notimo nono to mato koro en gi at least something. Seda wacho ni pononi oket yiero ma ipiemie tijni jogweng ok biro jogo matiyo negi gi chunygi kaka gisebedo ka gitimo. Ka en kamano to jomo bedo katiyo gi onego beni gin ma mondo giti to ka koro moko koro we tich tinyalo keti jomoko kech kokel ng'ama manyien mapok ong'eyo village maber to samoro nyalo bedo gi challenge kako nyalo handle weche mag village. Owacho ni piny owacho dine oketo chenro no maket kod mano ma jochung' ne wards kata ward administrators ma ichulo malong'o gi tend counties mondo me gin bende giyudie sir manyalo konyo gi tiyo tijgi makare gino ma bende osir gi moko kuom oganda. Village administrators ka aparo ni gin gi implement mana county policies e ground to wan bende wa implement national government policies in the villages. Koro gima nitie kan mana ni gining'eni koro chudo margi ber mopogore gi marwa midwa miwani. Koro kanyo kane ber adier king'iyo tich magitimo to gima jaduong' gweng timo. Jaduong' gweng nigi tich mang'eny moingo kata mar county administrator cha. Onego chul jodongo nikech king'iyo kaka giyalo ga cases moko mag gweng. Bing ni pesa ok chulgi ga iyudo ka gi take side. Lakini koro kapacha onego pesa ni beni pesa ni imedo gi bedo mang'eny matin. Adier ng'ato ka tiyo to onego beni chule. Mane ma dhi miyo ka ng'ato tiyo to tiyo kod ngufu kendo tiyo ka en kod adier ni gima otiyo no otiyo ni jopiny gadier. Kata kamano moko kuom oganda to wacho ni ok gine ngang' tich maduong' ma jodong gweng timo ahinya te kor gwenge ma pod kuo matindo tindo timore kendo weche moko mag njore bende pod nenore. Wach gweng igoji pile gutino ka gitino kochopo saa 1 yani osechak goji kata nyocha nogo ng'ato mana area mar kama kakae. Ponono ni paro makama okadhi kaka chik jodongo manotie kinde mokadho biro yudo chudo ka oya kuom piny owacho kendo ibiro yangi ayanga kaka jotije mag piny owacho. Dakika na paga boro bang' saa 1 midhiambo chendo enda tilero kamano kuom edo kete mana Ramogi TV nanoka Frank Machonne kantie Mombasa wacho ni osechopera til kendo wacho ni jatend piny osechako wuotho bang' ng'anyo mar tipo mano kwako piny Kenya. Wacho ni jatend piny koro yudo fuong'ruok kokalo kuom jakom Raila Amolo Odinga omor mokadho gi wach makamano. Pastor Collins Odindo wacho ni entiere kodwa e chenro koya county ma Nairobi mane gwenge ma Kayole. Wacho kanyo ni jodolo wetene kaka Pastor David Mutiso, Pastor Shem Daniel kaachiel kod jakom mar Lucy Ochieng sani koro giwacho ni girito conference mar Youth Community Baptist Church Kayole kageno Ramogi TV girwako rawere duto mag Gen Z mondo chopie chokruok mar rawere. Lago Brana ni kachi wacho ni interior lendo yie gi Ramogi TV kaka chopo ni yo makare wacho ni nganyo gi Richard Ogeda, Victor Otieno, Fred Muga, Joel Nyabande kod Unita Mboya mar Jumbo. Pastor Omondi Otiche marge Munyore to wacho kacho ni gin kanyo gi Archbishop Odhiambo Gura gi Jagoro Samuel Atongo gi Bishop gi Omolongo gi wacho ni giduto gimora ahinya gi chendo kendo gichopo hewangsa mowinjore. Ochieng' Omwaka nitie Kisumu County aneno otika marikae wacho ni gijaodia twech nyar gidana wacho ni ODM ji ok nyal telete
kae to wacho ni gin Kisumu Kibos jotelo bed mos ni jiteo knyal bedo jotend duon bura mar ODM gibed kod horruok. Jona Pidi wacho ni komaro kweche gi lerie mokalo wacho kanyo ni omor kod duoko ma oganda jo Kenya mane piem e gwengego ma France oyudo kendo wacho ni puoch gi pak ne oganda go e kindego ma bende koro giduogo e pacho ka ma dhi mbele gi weche go mago mamoko. Joyce Achieng wacho ni en bende sechopo chon time kachiel gi Geoffrey Owanga kantiere Mberi Public. Jakogelo Odhis wacho ni Papa Young Twist weche gi chopo ne yo makare kachiel gi Job Jagongo en bende entie koya Eldoret koth emo wacho ni goyo Eldoret. To kamano kuom keto Ramogi TV wa yo matin Mandra Til kikidhi mabor. Introducing the Viewsasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viewsasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viewsasa Data Pass. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod modolak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Machiegni kano nyako Ramogi jwang chenro en ratil wadhi mbele gi weche manyien. Apis jaod bura mar kaunti ma Homa Bay, Dr. Joyce Osogo Bensuda kokale agulu mar ngaf oyango chenro mar gero chiro manyasani maratanga e kar chung'od bura mandhiwa kendo koro madhi muonyo omenda maromo $25 mar konyo ting'o malo chenro mag ohala e alworano. Kolose kinde nyasi mar keto mise mar gero chiro no, jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo Bensuda okoni gedo mare obiro kaluwore gi kwayo mag jo ohala ma osebedo kauso kamarach kuom higni mathoth e alwora maratanga. Gedo mar chiro no biro kawo dweche 5. Igeno ni obiro kelo fuong'ruok ne jo ohala maratanga ma osebedo katie lwasi marach. Ma en chiro mar ariyo ma agulu mar ngaf gere kaunti no bang' chiro ma ramba e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipol. Over the introduction mar groundbreaking ni empowerment of youths, empowerment of women is critical. And here the youth we have fundis. I do want empowerment of team. Then you think of my way marka. Okay, team for the work. Nigga watching Magio Punya. And discipline and teach maler and okachulu construct makuchulu. Supply of materials. Waboika angeni ni chief goyo. Waboika ni chijo kwa niki hardware meet. Waboika ni chijo manya supply musumwa. Waboika kupunche pass mukike rogi matafari. But they will have to do the testing. Kono ko chiku nuken materials for testing. Ikeno to bedo tested to give them be approved. Kagi hiye to kikao. To kikeno material bedo tested the right one. To kite mo subside titi mo wrong or give it to. Jopur mok tin ne 1,200 mag oganda mar kido mar soya
kata mar oganda mar kido mar soya gweng manyadenda e kar chung'od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay oyudo fungruok bang' riwruoge moko ariyo mag piny owacho chiwore mar konyogi manyo chiro ni mwandugi. Kaka jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa, jopurgo bende nitiere kod dero maduong' ma gichoke soya bang' gologi e puothegi. Stoni mar kano kothe ne oketi e senta manyadenda ka chud bura ma Suba South gi riwruok mar Soko Fresh kendo pong' kod ogunde mag soya ma jopur ma ok e gwenge mag nyadenda osebedo ka golo e puothegi. Gweng'ni osebedo ka golo soya mathoth kaluwore gi kinda ma jopur ma 1,200 osebedo ka keto e pur mar soya alworano. Kata kamano pek ma gisebedo ka gin go en koso chiro ma gitere soya ma gigolo e puothegi. Gino mano miyo riwruoge ariyo moko mag piny owacho kamoting'o Cereal Growers Association gi Thrive Agric ne obiro kanyakla mar manyo negi chiro kendo tudogi kod jonyiewo ma omo soya e Stoni, gino ma osekelo negi fungruok maduong'. Watimo gimoro ni aggregation fair. Wada nyiso japur ni sani nitiere chiro mar mwandu ma gigole puothe kopogore gi chon ma koso chiro ne tamo japur mondo mi kik dhi pur. Iyudo ka japur opuro kaka soya beans makoro iuso ka mang'eny sana. Soya beans ne jopur puro to kendo gikayo maber kabisa to ka chopo kar chiro to koro chiro onge. Farm to Market Alliance watudore gi chirni mopogore opogore kaka Soko Fresh, Thrive Agric, Crop Soko mondo mi jopurwa oyud chiro margi. Purwa kelo mwandu gi aggregation center makae to giyudo pesa gi kanyo. Onge wach moni chiro ka mwandu odhigo kore ka ilaw pesa. Koro ma is something nikech ka wawacho kae sani nyadenda kae season ni kende waseuso about 20 million mar soya beans modhi ne japur maka. Riwruoge go wacho ni dwaro margi en medo ting'o malo pur mar soya gwenge mag nyadenda kaluwore gi soya mathoth ma jopur gole puothegi to pek ma gin go en nok mar chiro. E Stoni jopur tere soya ma gigole puothegi ipimo kendo ichulo gi pesa mana gi kanyo ka gidog e utegi kendo ma osemiyo gi mijing'o ka jopur mag bando bende ginyiewo bando irgi. Mwatimo maduong' en ni wang'iyo ni wanyalo uplift smallholder farmer nade e Kenya kae, basically in Homa Bay. Biro area mar nyadendani because wabiro kao soybeans ma ikwa mar ariyo nyaka ne wabi e Kenya kae. To area mar nyadenda kae wase prove ni nyalo kelo soya mang'eny. Nyaka ne season chakre nyaka sani wase golo 10 trucks mano is equivalent to 120 metric tons so far. To mapod wan go store wan gi 300 metric tons mapok wating'o. Jopur mag soya gwenge mag nyadenda wacho ni nyaka ne riwruoge ariyo go chak tudo kod chiro ni ngimagi oselokore kata odoko ne gin kod pek moko ma gineno e chenro mar kit pur ma gitimo no. Yudo cash crop ne pupno yudoga mastedi ka soya beans. Turu soya ka aparo ni ngima sani kuro lokore. To nitiere challenges kata ka gimoro ber nitiere challenges moko ma wan bende wa face kaka farmers. One, transportation and very bulky, very challenging. Kidwa wuotho samoro from kamoro ni Kasinga kibiro nyaka aggregation center kaini biro ka japur ose spend a lot e kore kanyo. Koro kitambo soya neno iyudo ka beto poge diere gi transportation. The number 2, waonge gi the current variety maber. Wayudo ni mbegu mwatiyogo osebedo recycled na and again. Ne watieko oganda wadonje soya. Koro soya sani omiyo jita yudo pesa e sub location ni. Jita nyalo miyo kaka gi spend pesa ki nikech gitiyo ne matek e puodho. In fact koro jita are happy. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Tim maduong' mar Kenya matugo tuke mag curling chano yore tuke mag pinje duto World Mixed Championship mibiro bagi boma Aberdeen piny mar Scotland e kind tarik 9 nyaka 20 dwe mar 10 kapok gi yore tuke mag Pan Continental Championships mibiro bagi Canada kochakre tarik 27. Tim mar curling nolo midila mar bronze e tugo mag Pan Continental Olympic Qualifiers mano bagi higa mar 2022 e piny mar Canada kendo tieke thuolo mar 7 tuke mag higa 2023 nikech nok mar timo ikruok makare. Kala doko ni tim nosechako timo ikruok margi makaya lap makasarani
Timno pod nigi midhiero mathoth ka lap ma baraf mayudre magawa mar Panari pok giyudo thuolo mar timo orako. Tugoni tugo e orako gino momiyo riwruok matayo tugo kwa sirikal mondo omi okonygi yudo lap ma Panari mondo omi gidhi nyime gitimo ikruok ma kamago. We are normally playing on the ice, so training on the floor is normally quite difficult for us because when you travel, we are expected to meet the world standards, which is playing on the ice. As you know, the only ice rink that we have is in Panari Hotel, but since last year, we've not been able to train over there because we've been frustrated by the ice rink manager. The CEO of Panari Hotel can intervene and allow us to do practice there on the ice so that maybe we can be able to catch up with the game. We thank the government for supporting us last year. Yeah, we will not disappoint. We'll try and bring a medal like we did in 2022. Right now, what we really want the government to do is to help us gain access to the ice rink. Yeah, it will serve as a boost to the young boys and women training right here. Kikanya mwateke kijini mokwongo mar chendo mar tilano ka mwalimu Eunice Ochieng wachoni entie GSU Drive gin kanyo gi Inspector Morino Mbaka Ramogi TV ler Nairobi kendo wachoni omora hinya gi chendo ni mar ratil. Bende aneno kanyo ote mano moor kod an kantiere kabuocho wachoni en bende kaka pile orito mana twak mano mar ratil. France Cartel kantie bondo tana neni kacha in bende wachoni sechopo kaeta eno bende ote mar Engineer Lazaro Kanyambo kwa sani koro sirikal osepang maber. Wachoni jite winjo ka gin achiel kuom sirikal koro weche mag mgomo kod sabotage nyakoro ganda were godo mano Engineer Lazaro. Lisho chola wacho kanyo ni entie kodwa kendo wachoni wach mar nywando jofwambo gi jong'anyo no to ok more kata matin. Godfrey Owaga kantie Ombei eni kacha Monica Kumbwe nyacha samolo kaka pile kaito wacho kacha ni weche gichopo ne eyo makare to dwa penyo ni jo ODM larango kendo wacho ni jogo moko yudo thuolo mag telo bed mos kinde biro mabende gibro yude thuolo go mag telo. Nyakoro mgajwang nikech sayi nawe thuolo ne George Bati kaka senyisi odhi donjo kanyo gi wende mabende sani osechope studio kae kamo tingo Mark Ouko ma en jatelo duol mar jopuonjre kaachiel gi Jacob Odhiambo en okil gidhi bedo kanyo bende gi Walter Okeyo ma en apisa mag weche mag tele county ma Siaya. Gidhi ng'iyo ni to higni 2 bang' yiero maduong' manotime pacho kae piny Kenya osego kange machal nade weche go mag telo kod dongruok en twak mitao kanyo gi George Bati omiyo thuolo ne George Bati osebedo kanyo gi jaloko mar Wilson Ochuka kete mana kera Ramogi TV nikech twak maratil bioda kama chok bang' ma kidhi mabosha.